Kwawuok e kaunti ma Siaya, wawinjo ane kaunti ma Migori ni to gichung' nade kotenore kod yepo mar tamni mar adek. Nyinga iluonga ni Japheth Omondi, adak Kadika ei Migori ka. Koro an akwa sirikal ni oyie omiye jonyuol support moro matin mondo jonyuol one ane kaka nyalo timo. Iluonga ni Steve Omuga, ajadak ma Migori. Gik ma nyithindo dok go skul, gigi bechgi ong'awore matamre gi nono. Omiyo jonyuol be onge pesa gi sani, jonyuol gwonyore gi pado nikech kotenore gi weche mag taxes masani, jonyuol winjo matek. Pek ma wan godo e weche somo uchumi ni malo. Mokwongo, sani bech gik moko oidho matamre gi nono ma wan wawegi kaka wan jonyuol wawinjo pek saidi, kendo ne wakwayo sirikal ni mondo mi kane ber kabisa oduoknwa somo moro mane iwacho ni free education cha dang' pok okonyowa. Kinde miyawo sikul kama, pek ma wabedo godo mokwongo en weche mag transport e ndara ka. Iyudo ka bei mar transport iyudo komedore to fuel to beche ok omedore. Koro gima wakwongo waywago sana sana en weche mag transport. Mar ariyo, iyudo koyaw sikul to nyathi gik e sikul ni tap to japuonj osegomo nyathi dok dala. Seche ma osegom nyathi dok dala, janyuol bende onge gimoro e lwete at the same time. Sirikal bende duogo wacho niya, ni gin ne gisegolo pesa mondo mi nyithindo odhi e sikul. Koro ok wang'eyo ni to between the teachers and the government, ere ng'ama wacho adier. Koro tabu mwabedo godo en niya, gima sirikal wacho opogore gi gima timore e skunde. Koro wakwayo mana sirikal. Free education cha en nodhi kanye nikech kata kopo ni ing'iyo sani public schools, public primary schools, nyithindo chulo school fees. Iwinjo ni nitiere pesa moro mar remedial, pes moko matindo tindo kanyo mang'eny minyalo yudo kata ni in a term ng'ato tiyo kata gi 3000, 2000, 1000 and above. Wan kaka sekta mar matatu mar Migori, kaunti ya Saol, nengo ok wamedo malach ahinya. Nengo omed matin, kapo ni omede mang'eny to omede gi 100 kata 50. Nikech Kisumu ne siling 900 to sani wakawi 1000, mano omede gi 100. Koro nengo omedore to omedre matin kaluwore gi kama geche luwore. Distance ma geche luwore mondo gibi giom nyithindo loka kocha, nikech nyithindo nigi bege madongo gosike ma ok ginyal ting'o ma gichop go e daraja koni. Koro chuno nyaka geche luor mondo obi omgi kocha. Koro mano omiyo nengo omedo matin kaluwore kod fuel. Sama nyithindo koro dok ni nyaka omed nikech kaluwore gi ofis ma control geche go. Ung'eyo gi jopiny ong'e maler ni geche mabedo madhi Nairobi gin geche Kisiche te, ma ok gin geche joluo. Koro nengo ma giketo ma nyaka wan bende watigo. Ka giketo 17 to wa accept mondo wakaw 17 no nikech ng'eny mar nyithindo. Then gi kama geche luwore. Wawinjo gi kanyo mowuok e kaunti ma Siaya kod mano ma